LTN Luo Trending Nation. Mopandi inyenyo elela. Ang'eyo ni ng'eyo tedo kuon okadagi. Ing'eyo rwako welo, jaber ing'eyo rwako welo okadagi. Ihero minwa, mano bende okadagi. Osiepena bende chiemo oda, wegi chiem okadagi. Owetena dong'e chiemo oda, wegi chiem okadagi. Bende chieng' ni ololo elienda arap madola. Bende chieng' ni ololo elienda arap ine ma pesa. Kikichal gi chi osiepna moro, kikichal gi chi osiepna moro, mano iko mabei, mano iko mabei. Nyaka no kitimo kamano, nyami chala kitimo kamano, mani kuodo wiya, mani kuodo wiya, ikuodo wiya kata ne bugo. Nowadays, boys, they don't encourage marriage. Nowadays, boys, they no longer encourage marriage. Mi nikisha kuweka kwangu ka, nikisha kuweka kwangu ka, hata kama nafanya umala ka, hata kama nafanya umala, we mrembo ka, if you attempt to move out of my life, you will die at your home. Utazikwa kwenu. Mrembo ka kwangu, jaera ka kwangu, nyakano ka kwangu. Professor Chieng Odongo. MC Dopekid, the only international artist from KE. Adapo nimejaribu kupenda ndi, kwa kweli nimejaribu kupenda ndi, nimejaribu kupenda Mkenya, nimejaribu ndi, nimejaribu Mrwanda, nimejaribu ndi, nimejaribu Mkongo, nimejaribu ndi, Mtizeda amenikataa. Arap madola.
kijana wanyateke wapi pato huyo kijana wageni ala salamu baba adapo nimezunguka na mapenzi yawa hii kitu ni noma walai hii kitu ni noma kwangu hii kitu si ya watu wote mapenzi si ya watu wote nimegundua hivyo nimejaribu kupenda mzungu wanafanana wote ile kitu ni ile rangi tofauti rangi ndiye tofauti akili ni ile tu nyakane nyako moro turu chunya asebudho ne gicha adiera asebudho ne gino jowa Alfredo Ike mano jakano achiel kende ma wang'e ler ine jarabur wapi Vic Dayos mano wuod lak nyiero osiep Moli nyako ma baby Mario ni ber madine nyuoli ochot dina nyuomi anyuoma taberi ber madine nyuoli jakuo dina nyuomi anyuoma mama ude nyuoli mbora dikora dopo ero mbora mama ude nyuoli dhiang dikora dopo fol gi dhiang di nyuoli sister dine okanyombo wan be pato mano wuodi gi miala onyuoli dhano mama wera okay onyuoli nyako malando Nyasaye wera Limbe video lyrics. Unajua wanawake wa siku hizi. Je, songeza kidogo. Songeza hiyo ngoma kidogo. Tunaambiwa kulingana na wakati. Utatulimit kidogo. MC Dopekid. For the very first time acheno mar Ndalo Ramogi TV. Machigni ahinya. Karibu. Wadwa ng'e ni MC Dopekid en ng'a? Full names gi dala ni kanye eka nyiswa ni MC Dopekid ni en comedian ni to koso en jangolo. Dopekid en iluongo ni Hilary Ochieng. Nibo ng'ia kamera ni. Iluongo ni Hilary Ochieng. Yes. Awuok kamoro ni soba. Godolo. Yes. Hometown nine sorry. Yesori abako webudha. Yes. Kabisa. Machigni ahinya nying MC Dopekid no anda machal nade? Inga adopted kid. Yes. Yeah, that is me. Nadaga ge jomoko, diere mo. Okay. Koro kanye kuma nagole nyinga. Nidak. Banka sebedo nga. Nidak gi jok moko manyiso ni jonyuol. Jonyuol nitiere diere moko nitie kaka ne obedo. Ngama ne tije tek. Okay. Yeah. Manyiso ni niringo ni lal kia dala. Jonyuol to nitie mana chiel. Mama na min wini. Yes. Koro nitie. MC Dopekid ni endi en jangolo koso en comedian ni MC kae botimo koso waketi kanye Dopekid. Aja thum, aja nini gigote. Dong winjo thum kanye comedy. Koro an gote. Okay.
small letter mi thuolo. Mondo koro imbi penje Dopekid penjari achiel adek moko. Dopekid. Yes. Koro adwa penje penj achiel. Koro imbe ng'aming'iyo ga ni koro adwa bet kaka ng'ani. Ing'eni ka wan gi Inda, ka wan gi Eli Toto, ka wan gi Musa Jakadala. Be nitie koro ng'ama kichunga guti tiwacho ni kichunga gokinyi tiwacho ni thumba gi thumba ni adwa bedo kata presenta moro. Ng'aming'iyo ga. Jogo to gin joko mahero sana. But adwa bedo an Dopekid. Jomoko ma koro ng'ini adwa bedo ng'ama chal Dopekid. Adwa ne bedo an. Yeah. Ahero kaka iyerori. Ing'eni ng'ado senyisa ka an koro adwa bedo Inda. But ero kamano Dopekid kuom biro e Ramogi TV. Dopekid, aparo ni wadwa winjane siganda MC Dopekid kuma noae. Kaka nichako, michopo kuma koro wantie kodi kawuono ni endi. Ndalo mani dongo ni gombo bedo ng'awa, to bende gima ni gombo bedo e ng'ama in sani. Isomo kama chal nade, especially as weche madhi korka ng'o Dopekid. Ndalo mana dongo. Kata sani pod adongo, wawacho ndalo mana dongo. An chon. Sani wasud kama kidogo. Chon nagombo bedo jalas. Nahero ga ntiere kipindi moro ne giloso ga chon. Koro man na watch ga sana. Abutagi teno kidogo tu. Kendo very important. Ramogi, be isebedo gi achiedh nade ka ipenjori kama inyalo chwalo lendo magi ne jopiny. Obed lendo mag ohala, lando nyasi kaachiel kod lendo mamoko mathoth. Bas, kik ibed gi kionko moro amora nimar LTN Luo Trending Nation ni ka nikech in. Wan kod jolendo man gi oteku kendo nigi lony mamalo mar chwalo ni lendo meki ne oganda. Ne ler mathoth tudri kodwa e nembniwa magin 07 11 92 32 74. Bende nyalo oronwa ote e luotrendingnation@gmail.com. Lendo manimba mana gi LTN Luo Trending Nation. Weche mopondo, weche mopandi, inyenyo elela. Kineno kokuok kuomi matiende ni onge. Isebe. Ne sigana mamulo ngimani, sigand joluo, joajawa. Jothum mokwongo kapok waduogo kuom joangla. Ong'eane life mar jothum gi familia margi. Ineno. Luo Trending Nation ni ong'ala manyime mar gundho ni wechegi kaka gitimore kod ng'ama otimogi maonge deo wang'. Ochiem to chiem mariek nikech be samoro tudri kodwa seche duto, ndalo duto, kinde duto e tong wang' mbui mar YouTube, TikTok, Facebook mondo yud wechegi kamora mora ma intie mana kar bedo. Kete mana kai. Kete mana kokidwa kete ka to bro keti gi thuon. Luo Trending Nation, LTN, the best ahead of the rest. Linga kode ka gik December 2022. Tema gole. Kaka na gole agoya ni tu planena naka muzuka kibao. Nokete ka clip ma awero nyako mojoga. Awero nyako mokadwa. Maka neno tango noketa kete TikTok. To no de viral ma neno ka people like Stella Brenda, Wood Phoebe. Naneno ko bedo played nyaka Citizen. Yes. Yeah. Yeah. Koro kanye kuma viral machakore go. Ni winjo nango, how did you feel? Kaka na feel. Nayudo gik mabeyo. Nayudo siepe mabeyo from there. Nayudo siepe mabeyo kaka ji Panorama Mike. Nayudo gi. Pato gi ni kanye madoga dhi awero wero moro kanye mochako dhi mar viral pato. Pato konya moloyo dhako. Osiepa konya moloyo dhako. Ine maweri gi juogi to ka jajuok osiepena kanyo. Koro Dopekid, kapok idhi mbele gi lin. Adwa mana penjo achiel. Ing'eni nitie jok iwinjo gik ma ji wacho e thumbegi gi. Tinyalo winjo gima ng'ato nyalo wacho ni koro producer ni be nokawo jathum oketo mondo wer. Jogi iwacho ga nang'o kiwinjogi?
wechego ategi positive. Kata giwacho machalo nade. Akawi kaka positive. Mit maratari. Ing'eni media kaka tiwach ang'o. Yes. Pod odhi dong comment. Mana dier. Kata iwach marach pod odhi bedo comment. Odhi bedo wach nang'o. Iluongo ni engagement do. Tedo engagement kiseketo kanyo ng'ama ng'ido gimiyo gimoro. Ng'ama ne yanyo ne mido gimiyo gimoro. Mana dier. Yeah. Nitie pado ma nigolo to nomula saidi mano pado mar rest in peace baba. Mani winjo kata mani yudo ote ni baba owewa. Ne in kama chal nade to nokawi seche adi mondo indik pado ni endi ne jaduong'. Mar baba nayude TikTok live. Bang'e nadhi aloro TikTok. Tadoga beda page mos. Taling. Taneno ka alinga dino. Taneno ka thumbo sichako wuok kanyo. Tambe amba wuka radhi stop. Nokandiko wer baba. Yeah. But nadhi awer. Nigole studio man? Agole luongo ni Hillstone Studio. Ni kamoro ka dem kocha. Yes. Yeah. Pado mar nyakano. Nyakano. Kaki nyalo timo freestyle kidogo. Time freestyle kidogo. Nyakano ka kwangu. Makosa yangu isikufanye. Utoke kwangu. Makosa yangu isifanye. Utoke kwangu. Nilizaliwa hivyo. Nizoee hivyo. Nipende nilivyo. Yeah. If you attempt to move out of my life, you will die at your own. Utazikwa kwe. Jaera ka kwangu. Hata kama nafanya umala. We mrembo ka. En godio cheng nyithindo pod neno wanjuri apenyi. MC Dopekid, future ni in gi paro mane mar future mari? Igombo ni chop kama chal nade? Gin gik mage migombo ni timo? Aeroga ng'ato ni inda. Yes. Kaneno ko change. Sani en kama. Oloko gima kama. Amba dana bede ga kama cho system ya jana. Ambe koro ma beda adopt system. Koro amba bede gi team na mapuonjo ji wer. Yes. Wende nago. Onge change. Yeah. I perform ga kanye sana. Nikech aneno kama nopenyo mabe ni top fans. Aneno ka kwayo ng'eyo kabisa. Gesani. Pok obedo maber monyalo dhi perform kamoro. But ka Nyasaye nya biro yawo yo wabiro chako kamano. Okay. Yeah. Smollett? Dopekid erokamano kuom chopo e Ramogi TV. Koro nyagi sani nyalo miyowa mana kuma ji nyalo yudie social media pages mamagi. Ok akwaya dakika achiel. Okay. Nitiere osiepena moko ka monego amose yamone. It's okay. Nitiere jok mosebedo koda iyudo ka gigena gi ji discourage sana. But nitiere jok mobedo koda ma nyaka sama antiere pod gichung' koda from 2022. Amosou sana. Iluongo ni ji Panoran Mike. Kamoro amora ma intie nong'e nyaka kaka chopo Nairobi ka. Mar. Iluongo ni Evalde Naoko. Asante sana. Jo Asego Interior. Mago jok mochung' koda kabisa. Omari Nash. Advice agasa kabisa. Koka wan ka gi Zak. Yes. Onyalo biro moso ji kende hai to. Mano to koyie. But osechunga koda. Yes. Kata tek kata yot to wan kamoro achiel. Okay. Koro I respect gi sana. Wow. Koro kuminyalo yuda. Idhi e YouTube. Nitiere thumbe magolo kanyare. Idhi e YouTube MC Dopekid. Agolo thum miluongo ni Loli kod Kinda. Koro mano wuoyo e gik mano gombo ng'ega tek. Yes. Koro ni thumno iluongo ni Kinda. Agole sa 10 kawuono. Aya. Wan ka gi Facebook MC Dopekid KE. Everywhere nyaka TikTok, Instagram zote MC Dopekid KE. Yeah.
Asante sana. Omora ahinya bedo kodi kawuono ni DMC Dopekid. Wan walamo ni mana Nyasaye mondo Gik mabeyo ngima wa gin jogo ma wahero, kuonde ma wasebedo kanyakla kod kinde ma wakadhoe kodgi. Be hikori mar paro kinde ni e yorno manyangafu. Kik chunyigo kibi ni mar The Nash Pictures sani timo photography, videography kod graphic designs man gi siso mamalo. Obed arus, obed nyasi moyiedhi, hingo odiochienge kaka mag nyuol, mago duto watimo e bwo ot achiel. Chunyi osegombo logo mawuoyo gi nyadhi, posta maywayo ji machiegni, kik chandi, rieko wa ni ka mar miyo paroni duto ngima manyien. Yudwa e YouTube, Facebook kata yuanwa uno e namba wa ma en 07191923274. The Nash Pictures, waparoni kinde, kendo wandiko sigana. LTN Luo Trending Nation. Mopandi inyenyo elela.